Kawasure ni sirikende mag kaunti ojiw mondo oket maino e siro ngima jodongo kaka yor bero ngimagi kendo medo gi kinde mar dak e piny ka. Ma en jip ma ochiw kod jodolo ma Homa Bay e kinde manyo giko gi nyasi mosenindo jaduong' Damianus Okuku, mane en jalweny machon e lwenj piny mar ariyo kendo onindo ka en jahigni 105. Jadolo mar Bishop Gordon Odongo wacho ni dak mar higni mathoth mar jaduong' Okuku en ranyisi mar rit makare, ka kata kamano nitiere jodongo mamoko manyalo rem chopo higni mathothgo nikech pek ma gin godo e ngimagi kendo nyaka giyud sir kowuok kuom sirikal. Jodolo mamoko e bwo Vision Ministries Kenya bende otiyo gi thuolono mar jiwo kwe e kindeni kata e kind oganda e kinde ma jopiny ochomo yiero, kaachiel gi kwedo timbe mag tulo ma kidek kelo lal mar ngima jomatindo kendo mang'ado oko lek maggi kapok gichopo higni mag jodongo. Jodologo oriwo koda ka mago mawuok e pinje ma oko manyo oloso e kinde manyo giiko e gwenge mag Kadeka ei Kagan Rangwe e kaunti ma Homa Bay. Mondo ng'ato odag aming'a, nikech ka ngima ok ber, jomoko tho nikech dhier, jomoko kech nego nikech bang' we tich, bang' tekni rumo, kaka koro dang' okonyre bedo mateka. Ne jowa matindo kuonde duto ma untie, damed jiwou mondo unya kwe e kinde te. Wasebedo ka wawacho wach mar kwe, okang' maduong' mondo mi kinde ka kinde kama wantiere kata kama untie kaka joma tindo mondo unya kwe, kendo kata ka udhi e kuonde moriwo ji kon gi koni kata e rombe mag siasa, ubed ka uikoru nyayo weche mag kwe. Kendo e kinde ma koro wantie ma ji osimo siasa ni, ka kwe onge to kan moro remo nyalo chwer, to ok wagomb ni mondo remo ochwer. Dolo kata jodolo ginie sauti mar Nyasaye, kendo jopiny onego ring irgi ka dwaro kuomgi wach maber. Koro akwayo jodolo duto mondo obed joma dwaro wang' Nyasaye kendo ginyis piny direction kama piny onego luw ka ginyayo kwe kendo ginyayo achiel mar oganda. Wa celebrate higni 105 mar jaduong'. Jaduong' owe legacy maduong' ei Kagan ka nyaka Irangwe, nikech ok yot mondo ne ng'ato ochop higni mane ochopegi, to nochopo nikech ne en jaduong' mohero kwe. Kinde ka kinde ne waneno kolando mana wach mar kwe.